Anyuola ma bende yande pino daro e miechegi e bang' nam Lolwe kata Lake Victoria pong' kendo muomo e kar dak ma Nyalenda e boma ma Kisumu oyudo gige konyruok kaka chiemo kowuok kuom duol noero mar Ken Obura Foundation. Jodongo kata jadong gweng' ma kono ero Mikai Tabitha Odinga olero ni familia kata nyuola ma kamago eko ma bende ojote skund primar Mananga kalo e ngima matek mokalo e kendo kaka chigi chiemo kendo bende ok ginyal kata yudo chiemo noero makare. Gikwayo piny owacho malo kanyakla kod sirikand kaunti noero ma Kisumu mondo oyie konygi ahinya e gero negi ute ma bende ginyalo dakie gi e seche gieki ma bende gikalo achiedh nade maka kod kacha monywando kanyakla nyaka muoch tuo mar COVID-19 e pacho ka. E kinde machien ji nodar te ka ji oa skul, ji obiro ka. Hello Madam Chief marwa notiyo matek moyudonwa ka kachiel gi headmaster ma skul ni noyie ni ji mondo konyre kae. Koro nyocha ne wang'eny ka to jomoko kaluwore kaka kae chalo pi onge samoro konde konyruok malong'o be onge ne gi decide ma gidhi gipango udi oko but pango udi no bende tek ateka nikech pesa bende ma gichul udi bende pod onge. Ta wakwayo sirikal bende mondo mi gikonywa ne wan joma utewa olwar piny. Udi olwar te kaka wadwa chako gedo onge gi covid ni bende pesa onge. Koro wakwayo sirikal gi jatendwa bende ma mheshimiwa ka unyalo parowa e sechegi mondo uchungnwa ot. Okay, nyinga Nation Ngwena. Watiyo gi Ken Obura Foundation kaka coordinator. Wasebedo kwa respond ne weche mag flood jok manyocha obedo affected. Sana sana Nyando, Muhorodi, Nyakach. Kae to kendo ne wayudo ka kendo jomoko be karencha nitiere Kisumu Central kamiluongo ni Nanga. Jomoko to sedok but wayudo karibu dhano 50 maparo ni awakelo negi kony matin mar mogo. Jomoko pod wayudo ka pod odak e skul. Ywake mwayudo ka gin go mang'eny ni ute nyocha pi otero. So mano bende wabiro bet piny mondo wang'iane ka nitie rieko minyalo ng'adi.